We are stickler of the law. Jatend migao mar pur Mithika Linturi otimo limbe moko kuom dukni madongo e boma ma Nairobi kendo lando ni piny owacho oseduoko piny nengo mogo nyaka Sh130. Linturi mane otimo limbe kar e kuonde dak ma Kawangware, Kibra kod Utawala onyiso geno mare ni nengo chiemo dhi dok piny moloyo higa manyien kaluwore gi chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Kata kamano jopiny okwedo weche ma kamago ka giwacho ni pok gineno mogo mar Sh130 e dukni maggi. Dibeni nitiere siasa e wi limbe mar Linturi moko kuom dukni ma kawuono. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Kowuok Kawangware, Makina nyaka Utawala, jatend migao mar pur Mithika Linturi otimo limbe e dukni madongo e kaunti ma Nairobi mar neno bech mogo e okenge mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar duoko piny nengo chiemo. Kaka yo mar yudo adiera, Linturi onyiewo kido mopogore opogore mag mogo. E dukni 4 ma Linturi olimo e gwenge mag Kawangware, Kibra kod Utawala, nengo mogo mamalo en Sh220, ka mogo ma beche ni piny ne en Sh130. Bang' tieko limbe mare, Linturi opako piny owacho mar Kenya Kwanza kuom chopo achiel kuom singo mage mag bero ngima jopiny mochando kuom golo nengo mogo kowuok e Sh230 e higa mokalo nyaka Sh130. Sababu kutoka kule Kawangware kuingia Kibera, kuingia hapa tuko Utawala, supermarket, Quickmart, enda Magunas, enda Friendlies. Nimetembea mingi mpaka nimesahau majina. Utapata ya kwamba mtu akiwa na shilingi 130, 130 shillings, unaweza kuingia a supermarket na uweze kupata unga ya kilo 2. Linturi bende opako jatend piny William Ruto kuom miyo oganda jo Kenya mich mar Christmas kuom duoko piny nengo mogo nyaka Sh130. Because from here we have seen Soko selling at 130. There is Pika to Pike. There is I have also seen another brand according to Marike. So there is no Kenyan right now who cannot really enjoy his meal. And I think this is the best Christmas gift that the Ruto administration is giving to the people of this country, because our Christmas this time will be Christmas where each one of us will have something to eat. You have your favorite meal. And Linturi wacho ni mabiro kaluwore kod chenro mar sirikal mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, ka bende onyiso geno mare ni nengo mogo dhi lwar piny nyaka Sh100 e higa mabiro. Tell you that even next year we will do better, because now our projection is 60 million bucks. This time round we will get to 80 or 90. And when we have enough maize na unga, hatuna shinda. Kata kamano, nyong'ong' mar Ramogi TV olimo moko kuom dukni madongo e boma ma Nairobi kendo yudo ni onge mogo mar Sh130. E duka mar Naivas mayudore e wang' apaya ma Ngong Road, mogo ma nengo ne ni piny ne en Sh149. Wach ma kamano bende osir lwedo kod jopiny mane walosogo mane onyisowa ni pok gineno mogo mar Sh130. Kama hiyo inga ya 135 ingekuwa huko, singeamka asubuhi kukuja kutafuta, ningekaa tu mpaka saa 4 saa 5 ndio nikuja kutafuta. Lakini kwa sababu tunanunuanga 180 more than 180, so hapo mambo ya serikali sijaisikia vizuri. Kama unga ni 130, sijapata hiyo 130. Hapana, sio kila supermarket. Ukiingia hapa kijijini utapata unga ya 135, hiyo 135 kwa duka. Unga iko juu. Bado hajashuka kwa maduka zote. Tunataka ashukishe tuone kila mtu sasa mwana njia anaridhika. Moko kuom gibende onyiso to margi ewi mogo mar Sh130 magi wacho ni en mogo mandhem ma ok nyal tedo kuon motegno. Kedhie Naivas kaendi ido ni mogo miuso bei mamalo, mane mogo maber ma at least hata kinyiewo ni dwa tedo kuon, tichamo kuon moro minyo ni chamo kuon ma jaluo ong'eyo cha. Moken kuon moro ma ja town ong'eyo. Hiyo unga hata ukipika ugali haitengenezi ile inaishia yote kwa maji. Makelo penjo ni ang'o momiyo mogo mar Sh130 yudore mana e dukni matin kende. Penjo machielo en ni ang'o momiyo
Mogo makamano yudore mana e dukni ma Mithika Linturi ne olimo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka Ramogi lipod no bende matero wa yue mokwongo dakika 26 tok saa 1.